Ano, awinjo gik ma jopiny wacho. To kendo jopiny kawuoyo to giwacho gik ma gin giwegi gi feel ni magi gik ma concern omiyo wachiko itwa ahinya. We achak gi Mal Sankara moro wi odwa wilgo odong mokwongo mowacho ni ombulu mar 2017 nokwal. Ombulu mar 2017 ne ok okwal nikech onge gi kama court nowachi ni nokwal ombulu. Ombulu nowachi ni the process is as good as the product. Irregularity and illegality. Ne en about process. To process no emane Supreme Court owacho. Koro dhi uru mondo utim gima. To ne ok giwacho ni ombulu no kwal emomiyo koro wang'ado gini. Ne giwacho ni irregularity and illegality emane was the problem. It was not about the rigging of election. Nobody said that. You go and read the Supreme Court judgment. Illegalities and irregularities. Yes. No. Watika marani kato. Kamano kitiyo ko Sankara donjo bende gi mage. Ken Babu wacho ni